super jackpot. Rowere ma chuo otimo maber moloyo jowetegi manyiri e piem mag abala mano obagi e giko dirane e skul mag Khan Academy e kaunti ma Mombasa. Piem no mano obagi gi riwruok mar jogo abala ma Mombasa midendo ni Mombasa County Swimming Association ogolo kanyakla timbe aboro kaachiel kod jogo abal 245 mantie kind higni 4 nyaka 11 e piem mar mita 100 midendo ni freestyle e kind nyiri ma jo higni 11 Khalid Nisha mawuok klab mar Mombasa Aquatic ne obedo jaloch gi dakika 1 gi nyiri 40 kiluwe kod nyadendi ma Chocho Mariana mawuok Bandari Swim Club gi dakika. E piem mar yawuoyi ma jo higni 11 Abdukadir mawuok Mombasa Aquatics bende ne obedo jaloch gi dakika 1 gi nyiri 14 kiluwe kod Kimani Snellen mawuok Bandari Swim Club. Events which we are preparing for is the senior swimmers who are going for the Olympics, and they have been chosen from the most number of FINA points they have collected at the event in Qatar, Doha. We're trying to get in more sponsors to support our events because it's a bit costly for a few swimmers to get it.